Ng'ano ok en interested. Samoro en en onge gima oneno ka funny. Samoro gino chande ma en paro ma en go no ema oparo sechego. Kata gima chande no. Koro mago some of the issues ma inyalo note kuom ng'ato. Erokamano ahinya. Leo in bende awinjo na pachi kapo nono ni inyalo wacho kata mana inyalo neno ka ng'ato nigi dangni mar paro. Yeah, dangni mag paro nigi signs mang'eny kabisa. Samoro ka pachi osedangni mang'eny to wiyi nyalo bari. Koro kineno ng'ama wiye baro, samoro change in mood, iluongo ni bipolar. Samoro matin omor, samoro matin lack of concentration sama iwuoyo kode, iwuoyo kode to ong'eng' ang'eng'a. Kendo lokruok mar paro no nyalo kata affect our sleeping habits. Inyalo yudo kinindo ma in saa 2 okinyi kama koka lek moro biro ni ma you oversleep, samoro bidonjo e kitanda to nindo onge. Alafu kinya bedo gi osiepni moro ma en timbege becho abecha to all of a sudden odonjo e drug abuse, magi gik manya miyo ng'ato donjo e weche moko mag madho nyasore gi kong'o gi. Koro kineno ka osiepni timo gik manok otim chon to nyaka ipenje ni bwana to kara ang'o madhi mbele. Aparo ni mano penjo maliw ahinya. Kineno ka osiepni timo gima nok otim chon, nyaka ipenjrie. Winfred, in bende kik wiya wil kodi bende. Kamede mano, koro an anya wacho ni